Nangadi ko dhi nyime gi twak kere. Okiny makawuono higone mama ni simu. Tinyise ni I love you, boduoki nang'. Wemilo recorder. Mana dira makende. Asegochini mang'eny. Manyane nambane. Manyane nambane temene. Seche makeri temo nambane, aneno kaka vini ting'o bani. Yeah, so ingeni parenting mana kaka nawacho kane wane break. Parenting oting'o gik mang'eny. To bende an kipenja kata kuom sani anyalo wacho ni aongo lwedo kaka ne wabedo parented chon. Than kaka wa parent maybe nyithindwa sani. Nikech aho? Nikech iyudo ka parenting machon ne en ga communal. Tiende ni dongo, yani leo nyathi ne imiye communal approach. Wami mfano. Wan kane wadongo, kane wathindo, iyudo ka akia gimomiyo nok wahero dhi e skul. Iwuok ni dhi e skul, tichopo kumoro kanyo kae tibaro, ipondo kanyo, udhi chamo samoro lemo kumoro, ama ang' utieko to udhi watch movie kumoro. Lakini kochopa lunch time, ine mikuongo dala. Koro iyudo ka kaka nochopo kacha. Mama ni omako. Hello, ma'am. Iwinja? Inya kita loudspeaker mar mondo mi wawinj. Hello, mami. Ma'am. Aheri ahinya. Ma'am. Nakupenda, nakwambia nakupenda. Ati sawa? Mara kama openje nang'oni iwuoyo nang'o. Inyisango iwuoyo nang'o. Mara seche moko kong'iyo go en gima pok inyise ga. Bise nyisega na nyathine kaya e adieri. Embo se ganyisi. Embo se nyisi. Amaro gimo konya nyisi. Bana motimo ni gimoro modi ng'e ni oheri lakini no nyisi. Okonyal nyisi. Okoza da penji kiri mama ni bong'e ni ne live TV. Okay, okay, nen mano gona kata